Jomadongo sari kuma tek mokalo to mopogore kod mano wantie kod wach moro ma oseyalo ka gaminga kabisa. Sekta mar sukari nitie wach moro mano chako lidhore kendo. Barua moro nyowa kuom migawo mar AFA lok tich margi migawo mar pur ka. Mabende koro duoko nengo mar tan achiel mar niang' nyaka Sh4,000 giwe kuok Sh6,000. Jopur ywak ni ma ok ber kodgi. Sinia ang'eni weche mag sukari gin gik misebedo kimago gi chunyi kabisa. To kendo lit na Kendo lit ni kabisa. Apa ni afanyo wacho maler ni gimomiyo gitimo kamano nikech onge jatend migawo monego beni golo ote to kete koke. Koro apa ni nikech koro sani wan gi jatend migawo mosechamo mama ni office apa ni mane achiel kuom gigo modhi ng'iyo ko chope juma ni kendo obro loso wach beino. Kech duoko bei piny na japur mosetiyo matek mo kayo nyange oken gino maber tingeni kembe gi bende ng'eny gi mag serikal ok chud maber itero nyange kanyo to kawo higni kapok iyudo pesa so kichaki duoke piny kendo mani go chuny japur piny apani AFA onego beni nikech jatend migawo mar pur koro ni office gidhi office jumane mondo koro jatend migawo ket koke e bei manyien monego bedie. Kamano. Kamano nya. Governor, ndungane na wachni. Aparo ni mana kaka je wachena. Gima danga medonge. En wach makare. Kamano nya. Wach mari mogik governor. Victor, wach mara mogik tenore gi weche mag somo. Nyoro ne ane eromo moro e gweng ma kata kar dak ma Karen manyo jo dito moko jowa mag joluo nyo obedo gi chokruok moro matin mar solo menda ne konyo nyithindo moko monego beni donjie mbalariany kaluwore gi donjo mapek ma koro weche mag mbalariany ni godo to nyo omenda ochok kacha maber kabisa omiyo aparo ni en gima ber nikech chonyuol ntiere matek mondo mi wang'e ni to ere kaka nyithindo ma wan godo madwa donje mbalariany sani kopogore gi weche mag solo menda gi ere efforts ma wanyalo keto nikech aseyudo chiegni Victor nyithindo 3-4-5 machuno ni difa donjo gi mbalariany masani kendo sani an gadier ni kidonje simbikano kata je to ntiere rambe mose luongi mang'eny manyocha ne ok timre donje mbalariany kaluore ni ntiere weche mang'eny weche mag help manyocha ne wawueka masa moro system gi podoko chako tich to bende tenore nyaka gi weche mag school fees mag high school bende ibiro nwang'o ka ntiere rambe bende mang'eny ahinya dwe mar 8 ni mido koriedo chiegni juma ka juma ere kaka wanyalo ng'eyo ni nyithindo gi waketo efforts mawa kanyakla mondo mi nyithindo gi sombgi kik bed ni othirore e yo maok kare. Kora paro ni en gima nyaka wawuog ne oko ago erokamano ne professional teams manyo wuokie. Moting'o nyaka jomoko bende mowuokie pinje maoko anyo luonga kanyo kaka MC. Ngeni mano bende tija. Governor nyoro kasewe mara to koro ngeni ne gikon ni governor ine minyalo miyo pesa wuok ka. Koro na gimia microphone to pesa nyo wuok nyoro Victor ma iwacho ga ni rawo yima pesa ne rume sei to nyoro ne rawo yo nyaka simu. Erokamano Victor. Koro ka program machalo kama gintiere gin gik mawachiure inyalo mana yua tol to bende wang'iyo kaka wariwore kanyakla ni to ere kaka wanyalo konyo kama rem nitie nyithindwa gi kuonde ma rem nitie rem jini tego jini go telwedo bende okromre bende okodeo kuma ng'ato aye samoro size mar putu nyalo bedo ni tin kata odu nyalo bedo matin lakini ngima Nyasaye oketo ni kiny Nyasaye mong'eyo. Erokamano. Watiek gi kanyo. Erokamano ya. Sini wach mari mogik. VOJ ng'ato nyo penja inbox na mar Facebook ni do dak tinde walande ne jio pidhe yien to dak gine waka wapidho nyo parona ni yande wapidho yien to waparo ne jino pidhi yien apani wadogi e kanyo mondo med jiwo oganda wa mondo med pidho yien ber kata bedo ni serikal ni gichenro mar jaza miti monego gipidhi yien bilion 15 tapani ng'ato ka ng'ato kipidho yien kama intieno waparo ne gani sama gimoro timoreni obed ni paro chieng' mal nyuori kaka nya paro marani obed ni wito ng'ati mihero obed ni yudo promotion office obed ni ng'ato chuli gopi pidhi yien
en rapar maber kabisa. Erokamano. Ka Nyasaye oyie to ibiro kelonwa ntiere wach magidore ma wiwa wil godo katenore gi pidho yien ni. Lipot mar kembe 20 ma China manyocha noriembe Uganda ma sani beto yien pacho ka to kendo yiende ma iluongo ni bao moko luonge ni miti ni gibeto yien mane bwo higni 10 kinda 4-3 kamano kadhi nyaka 8 seche mipidho yien machalo kama paro ni en bende wach mwabiro gido mondo ang'o ma de wawachie manyalo konyo kik waketh yiende. Wach